Nyakwara Mugejuanga dakika ina par kod ariyo tok sadek marokinyi kamora mora ma intiere arwakini machiegni e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuanga okinyi makawuono wadwa twak otudore kod kama duond bura mar ODM Ochomo ahinya nyato gi sani bang' tho mano mar ogai margi Raila Amolo Odinga mano kete kar yweyo mar Ramogi ka chieng' tarik 19 dwe mar 10 higani. Pani Raila Amolo Odinga nowito ngimane chieng' tarik 15 dwe mar 10 higani mar 2025 e kinde mane uyudo thieth e pinyno mar India. E sechegi ma koro duond bura mar ODM nitiere kod ogai margi e yor kojolo ma en senator e kaunti ma Siaya Oburu Oginga ma bende no wadgi Raila Amolo Odinga maduong'. ODM Ochomo Kanye ahinya nyato gi sani ma bende nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka wachore ahinya kowuok kuom jokanyo mago mag ODM. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna osebedo ka wacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga ne nitiere kod leka mar chungo jal mabro bedo ka laro Komten piny Kenya yiero mar higa mar 2027 kod otiko mar duond bura mar ODM. Jotelo mamoko kuom ranyisi senate mano governor e county ma Siaya James Orengo bende koro nowacho no winjo beni gitego duond bura mar ODM kendo ok owinjo beni duond bura mar ODM iwuoyo kata lala apoya nono kalore ni bedo kod duond buche mathoth e pacho kae e yo mar tego demokrasia ma pacho kae. Governor e county ma Kisii Simbarati ma bende na chiel kuom jolopa jakom mar ODM bende osebedo ka wacho ni nyaka koro giteg duond bura mar ODM. E kinde ma magi duto timore bende nitiere jomoko ma bende nitiere ODM mosebedo ka wacho ni gin nyaka koro gidhi mbele kod tiyo kod sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende giwacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga e kinde ma pod no ngima no wacho ni sani koro wantiere sirikal mar broad base omiyo koro jo ODM nyaka med mana bedo e broad base kanye. Kata kamano ODM sani koro ochomo kanye kata yo mane ma ODM nyaka koro lu e yo makare mar mondo mi gimed tego duond bura maduong' mogik e pacho kae. Parni higani mar 2025 ema bende duond bura mar ODM ne yange higni margi 20 magisebedo godo kaka duond bura e pacho kae. Twak maket kod mae Nyakwara Mugejuanga ka bibedo godo kenda antiere kae kod wela dek antiere kod Ochieng Jera jalup jakom ODM mano e county ma Nairobi kae ka bende en MCA Malindi e county ma Nairobi ka machiegni ahinya mheshimiwa itwak mar okinyi makawuono ichiw nade? Erokamano Joyce, achieng' maber. Machiegni. Erokamano. Wendo machielo antiere kae kod Ben Onyach en jakanyo mar ODM. Oyawre Ben ichiw nade kendo machiegni twak? Achieng' maber Joyce, erokamano. Machiegni. Asante. Kachiel kod Dr. Maxwell Miyawa ma en okil kama loka. Oyawre ahinya oyawre wakili ichiw nade kendo machiegni twak? Achieng' maber, erokamano kuom rwaka kae. Machiegni. Nyakwara Mugejuanga in bende arwakini machiegni e twak marwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale nambwa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel RAMOGITV X @RAMOGITV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yango kinyi makawuono Ochieng Jera ang'eni nyaka ne walala mano jakoma ma bende no gai mar ODM Raila Amolo Odinga pok yudo thuolo man mar bire studio kae. Mokwongo mondi ami mana thuolo mar chwalo ote magi kapok wadonje twak marwa. Erokamano kendo Joyce. Ina dieri pok abiro studio nyaka ne wawiti jakom. Abe ka uthuolo ni mondo aor mos mara makuyo nanyuola duto mar jatendwa Raila Amolo Odinga kotel nigi gi mama Aida Odinga gi larger family margi ni agon gi mos kuom wito jatelo marahuma. Mar ariyo ago mos kabisa ni jo Kenya manyolalo ngimagi kane gidhi neno jatendgi seche manyien nitie stampede moko nohinyre moko tho moko nane ko hinyre Kisumu moko hinyre jimno hinyre te kane dhi safari mar ko jatendgi akwayo moko nong chang mapiyo to ma Nyasaye okawo agora nyola gi mos mogundho. Erokamano.
Erokamano machiegni network okinyi makawuono. Dr. Maxwell Miyawa, imbe nang'eni pok yudo thuolo mano mar bire Ramogi TV kae mar mondo mi ichwalo te magi makuyo kachiel kod lit ka wachako. En adiera pok ayudo thuolo mabiro e studio mar Ramogi TV mondo waor weche mag mos ne familia kendo oganda mar Raila Amolo Odinga. But kuom maber nyane Ramogi Radio nyoro manye ako mos to kod weche ga magoyo negi maduong' manyalo wacho kawuono en ni jaduong' Raila Amolo Odinga koro osedhi yueyo to gik mang'eny emeweyo chien. Gik mang'eny oweyo chien Kenya ka sana oganda ma Kenya mangima emomiyo pod wachne pod humbe pod landore. Koro ageni mago to wadhi twak mbele ka. Machiegni ahinya beno nyacha kena mi thuolo machielo. Nyalo mamiya machielo matin kichato nyocha ne wan ka na osegolo rambirambiwa kodi but adwa mana medo jiwo karambirambi no ahinya to ne familia koro mar od jaduong' mama Aida to gi nyithindo adek modong' Rosemary Junior to kod Winnie wakwayo ni Nyasaye mobed jahocho gi makende kokamano tadwa kawo thuolo ni makende go ni familia mane be yudo inyruok koni gi kocha kani kelo jakom kech nobedo gi casualties nitie nyaka jogo mano wito ngimagi familia machal kamago gimbo dogo ne gimos okang' makoro wayudo ni particularly adwa go ne familia achiel mawuok kuma ya Rongo Kamagambo mano East Kamagambo ward dala wakachacha achiel kuom kijende manotho Kasarani ka ya dala wakanyo iluongo ni Evans kora kawo thuolo ni makende embe go ne familia ne mos kabisa wan kod achiel kuyo kamano mos ahinya ne jogo duto mabende wito johera gi kinde mane giwuok oko mar mondo mi giywaga mosenindo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga oching jera ka wachako twak mar Yanga okinyi makawuono ODM sani koro dong' yo machalo nade wang'eyo ni banka ne ose landa to mano mar ogai mar ODM kendo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga duond bura man ODM nong'ado bura mano mar keto Oburu Oginga kaka ogai mar ODM e yor kojolo okang' makamae ODM nochope yo machalo nade ahinya to gisane ma pod wadhi medo twak kutudore kod weche mopogore opogore mawachore ahinya kod jokanyo mag ODM. Kamano Joyce banka jakom ne Nyasaye osekawo ting'eni el telo kae okwe thuolo kiwe thuolo to ng'ato nyalo biro malandre en jatelo momiyo telo mar chama the governing council maran affairs mag chama ne giluongore magi wacho ni koro telo senindo to dak dhi ike ka ng'ama mako kom onge omiyo ne gibedo piny maging'iyo kabisa ng'ama ka giyiero to nyalo kelo kwe gi luor e kinde jochama ok ng'ama kokete kom to ichako yware kawacho ni ma oromo ma marach ma koro nokaw ng'ano mondo ka watiko wach maliel koro ji ibiro duogo romo to wacho ni koro joma nitie e chama waka ng'awa moromo koro kaw kom mar telo chama koso ng'ama nyowa miyo ni oromo dhi nyime mano koro en decision ma jochama wigi dhi kale koromo sa ka watieko wach mar weche mag liel duto to adiera mantie ni e tho mar babani ok en ODM kende mopodho piny mohinyore jayema pinygi bende ywak nikech gi bende ng'ama dhi gore negi koro onge jotelo moyier MCs MPs governors bende koro podho piny gikia kama gichom nikech koro ng'ama dhi gore negi ka governors jakom ne gore negi mondo gidong pesa e counties MCs wan jakom ne gore nwa mondo omiwa luor ni wan mwaro mog jopiny pile wan ma jopiny podho kuma ka gia utegi mondo omiwa teko ma tiyo jopiny mondo omiwa pesa mondo wating jopiny maendeleo onge ng'ama jakom ok ne gore ne omiyo jakom oweyo gap maduong' e levels te mag telo to kaka ODM yath maduong' nopodho piny
to dio pudo piny ka en kode winy te wiye. Winy gi kokunyo rang motegno moketo buru man kich ng'ama duong' to ng'ama chua to ng'ama ng'e kama ji wuokie to ng'eyo wuoth Jakom Raila Amolo Odinga dipo ka winy gi nyolal nono to kora mor ni en onyalo tiyo thuolo matin ni mondo mi wahoyo makare mondo wakal pek mar Jakom ni iyo mokwe makare mo sami yiero ng'ama koro kawo kom kata ken mi yiere to koro at least ng'ama onyo kito kamoro achiel e wige 2-3 kata dweche 3 go nitie ng'ama ji oluoro. Omiyo jothurwa nyaka yie ni tho Jakom to hinyowa. Ma adiera maonge miriambo. Kaka pimo ni aspects duto mag life. Takwayo ni jowa oling mondo chama koro mbele. To chama miwa direction to koro Jakom nosedhi. Ng'ama keto mbele en ng'ama kama. To sani koro wanyalo wacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga weyo duond bura mar ODM Kanye kata kama chalo nade. Mheshimiwa. Awacho ka maber ni Jakom wewa ilo. Maonge miriambo. Jakom wewa ilo. Emomiyo koro nyi jo Governing Council mar ODM owacho ni waket ng'ano ma understand chuny Jakom. Ng'ano mong'e pach Jakom e kinde matin ma Jakom ondeni mondo riw ot kapok wadhi yiero ma yiero ng'ama tayowa kodhi nyime. Emomiyo awacho ni samoro kidek bedo ni Governing Council nyalo wacho ni awa ng'ama no kalo kodwa aurani wewa mithuru dhi nyime ama nyewan gi party leaders ariyo deputy ariyo samoro gidek wacho ni kora achiel kuom ariyo gi okaw but an aparo ni mondo kiyiero ng'ato to yiere ng'ato mamachua mong'eyo ni chama ni en ma joma ng'eny Kenya mangima ng'ama nyalo chiko ite ni members ok ng'ama rokni to bende gima nyalo bedo ka dhi mbele ng'ama machua ni bobed ka ipimo e yo machalo nade ipimo kod higni mosebedo gode chama kosipimo kod kit telo mache moko osebedo konyiso oko kacha kata kamano yiena mar mondo mi arwaka Beno Nyache twak Beno Nyache in kor ka kore iparo ni duond bura mar ODM sani koro odong nade ahinya to gi sani makoro gai margi Raila Amolo Odinga oninde bade jotelo mopogore opogore osebedo ka wuok oko kuom ranyisi jagoro maduong' mano mar ODM Sifuna en osebedo ka wuok oko to wacho ni gima baba nowacho gima Raila Amolo Odinga nowacho mondo lar komten piny Kenya to king'iyo weche ma jomoko wacho katiyo kod ranyisi Junet Mohamed kachiel kod kada governor e county ma Homa Bay to wacho ni gin to nowegi e broad base kore broad base ka ema nyaka koro gimed bedo maonge kumoro amora ma gidhi ODM sani koro nitiere kama chalo nang'o. Erokamano Joyce ato kipacha to ODM okapar nini kama rach kaka winjo mheshimiwa wachono anaparo ni ODM ni kama ber gima miya wacho mano ODM chama chiel Kenya ka to kata mana East Africa kama wantie ni kata mana Africa mzima king'iyo ka history mag chama en chama chiel man gi structures to kendo en chama ma kawuono ne wachiegni celebrate higni to koro 20 nyaka ne lose koro structures mag chama nitie to kidwa ng'e ni structures mag chama nitie mana kaka winji penjo mheshimiwa mapiyo piyo ni to ang'o nomiyo oket buru e marketing party leader maba winjo kodwoko maber kabisa kisungu wacho ni telo kdwa vacuum tiende ni kar matelo bede kiketo vacuum to mana kaka wacho ng'ato nyalo chikore kamoro amora wacho ni anime kwan jatelo koro the fact that ni ODM is a party man gi structures maber ema miyo yudo kata ka decision mane gichope piyo kore ni en piny kamoro kanyo lum to mano gima dok oyudore to kendo adwa sire kama bo wacho in the persona of buru ang'o momiyo en ema nonene adier makende wach bedo party leader en okalo gik mang'eny en okalo kata mana kura migone dhano ni en okalo kata mana ni ng'ato nyombo kanye kia ng'ato leme din mane en king'iyo dhano ma jaluo ne ng'iyo ng'ano ma nyalo bedo leader to kwang'e adier buru kako se wuotho gi owadgi mar Raila Amolo Odinga mane party leader wa mar ODM en wuoth mar atero en wuoth mar adiera ma nyocha awinjo kata ka mama Aida wacho kana wane liel
samaniko Baba Bondo. I'll give gratitude and thanks. Ogoni Oburu Odinga erokamano kabisa. Kendo wacho ni decisions mang'eny ma Raila Amolo Odinga ma jaode osebedo ka timo ngimane mar siasa. Ni owadgi maduong' mosebedo ka shape. To kendo nawinjo kogone Oburu erokamano ni kata mana dala mar Jokoginga kanyo ni Oburu mosebedo ko hold. Koro mano nyiso ne kata mana jok moluwo Raila gi. Kata jok mane different party organs. Giseneno kaka Oburu timorega, kaka Oburu tegno weche chama. Koro miyo decision mar kawe no bedo mayot kabisa. Koro awinjo ke wacho ni iyudo ka joduond bura mopogore samoro pilo dhogi mopogore ma ok giwuoye parachiel. Mano te demokrasia inyalo weche mag chama gi ok de yud kuma ji wacho dhok achiel. To ODM be mano omiyo ODM otegno. Ni ODM ene odwa ma iyudo ka ji ne nyalo bedo gi rivalry mopogore, ji bedo gi paro mopogore tiyudo ka organs mantiere e party different ma ang' iyudo kiriwo wigo mabedo kamoro achiel at the end of the day. Koro duol ma winjo ka jagoro maongirore wuoyo go sane to an okawa gi buok. Gimomiyo okawa gi buok nikech ok dibed ni ng'at achiel emedwa wacho wach mabet opogore gi jok moko ma wuoyo ahinya. To wambe wan e Kenya ka, wambe waneno ga news, wambe wan follow ga Raila kata kuonde mowuothe kowuoyo diere mapod nongima. Raila nako wacho ni ODM nyaka chung ng'ato, kata ni ODM kochopo 2020 biro chungo ng'ato. Raila ne siko wacho kano siki penje question no. Ne to makori tero wa serikal ne 2027 ne timo nang'o. I remember very well Raila was very consistent. En ka consistent kodwoko gino. No wacho ni gisani gima wa focus en tego serikal, ng'eyo kaka serikal bedo motegno mondo Kenya dhi mbele. Kochopo 2027 wabiro chiwo direction. Mani gima no wacho ga. To noko wacho ni kochopo 2027 to wadhi golo candidate kata ni wadhi chungo ng'ato. No wacho ni sa siasa kochopo wabiro wacho wachne. Koro ato an gi kinyu aneno ka to apogore e paro nyanya to gisefona. Gima miya wacho nikech kuma ji ng'enye ok inyal bedo ni ne ng'at achiel ma in mari koro do bala nya. Jok mamoko be botegni ODM kodi kanyo mabe ne different party organs gito gi wach moro. Koro ok ni akosowago but mano be mana ber ODM nikech ODM ka an gima omorago ni kata kawuono ka migosi Raila Amolo Odinga nindo ma pod lwasi to rach kodwa kaka oganda luo. To wan maber ni waweka Raila bu create jok machal kode. Omiyo ODM kanyo ibiro ka nitie thuondi ma seche moko ne pach gi nyalo balo gi pach oganda mang'eny kaka seche moko Raila Amolo Odinga be noneno katimo. Koro margi no be bera tibiro iro ka iye kanyo owenwa joma soba maka koro weche tek manade to solution ni manyaka many. Koro pilruok mar paro no ata neno no bera en demokrasia mar chama ok ane rachne en gima tego tek mane wan iye kanyo wagore together kamano. Wakili Dr. Miyawa in korka kori no ka duond bura mar ODM odong nade bang' ogai mar gi nindo. Mokwongo maduong' en ni an ok an jakanyono mar ODM. Koro duonda ni ok nyalo ungore kod chiel. An anyalo wacho koni koda koni. Nikech aneno ka jogo obedo batha gi jo ODM jo kanyono. An pok ondika pok register kaka ODM member. Kaka nene nyaka wadoguru chien mwang'i kuma wae. Kendo wa mabor kabisa. Chama mar ODM wa mabor kabisa. Kigo ndamo kidog chien. To wanyalo ng'iyo koni kendo wanyalo ng'iyo koni. An kanyalo ng'iyo anyalo kawo Ford Kenya keto ka Jaramogi nindo aka ODM keto ka Jaramogi nindo. Bode kwa ng'i kama wachope. Mokwongo anyalo wacho ni wan kama ber. Gimo timore sani ne ODM wan kama ber ok wan kama rach ahinya kaka mana timre ne Ford Kenya 1994. Bumi mokwongo en kama. Higa mar 1994 ka Jaramogi nindo. Jaramogi bino we chama ma jo Kenya ne ntiere. Ng'eny jo Kenya ne ntiere. Kabinde moko ne ntiere e Ford Kenya. Ne wan gi jo Bukusu kanyo, ne wan gi jo Teso kanyo, jo Lune ni kanyo, jo Baloyo bende ni kanyo. To gima ne timore ndalo cha en ni Ford Kenya ne pod obedo tesri kod sirikal. Ne gikwedo sirikal, ne gin akweda. Koro akweda mane ntiere nyiso ni sirikal man ndalo cha ne nyalo neno Ford Kenya mana kaka wasigu. Koro nikech Ford Kenya neno kaka wasigu, wuoruok kata banjruok mar Ford Kenya ne en gima ne ber ne sirikal. Emomiyo ineno ka bang' Jaramogi osenindo koro telo mar Ford Kenya ni laro. Orengo lare koni, Raila bochung' koni,
wamalo bochung kocha mabe chama no dhi mopogore mobanyo to gino nokonyo moi kabisa mamoyo chako dok moyombo hiyo maproche koda biriyo kwang'iyo sani ke chulo nodugo wuok marailo chung koni mabe bang'e railo dugo we Ford Kenya modhi NDP kwang'iyo sani kama koro wawuoye sani ni wapogore gi proche kwang'wen nikech ODM sani inyalo wache ni en bad sirikal ma konchiel kendo kwang'iye korka siasa gi wang' mar ka siasa to waneno ni ODM mane sirikal ni bende nigi jolup jo Kenya mang'eny moloyo kata jo UDM manitiere sirikal kiwacha dira makende ODM nigi wafuasi mang'eny e sirikal masani ODM nigi wabunge mang'eny e sirikal masani ODM no be manigi senators mang'eny e sirikal masani moloyo kata mana stakeholders jogo no jokanyo no mar sirikal man UDA bang' ka jogo mamasawa nosewuok ma ng'enygi odhi e DCP mar Gachagua koro miyo ODM nitiere maber kama ber sani kabisa kopogore gi ma 94 to gima dhi kethe en achiel madhi wacho mbele kanyo bedo mar ODM sirikal nyiso ni kata sirikal no be dwaro mondo ODM obed gimoro achiel mondo ODM obed kanyakla nikech kangi ke mowuore mobanjore jomoko biro ringo to jomoko biro dhi loka DCP jomoko biro wuok jomoko biro dhi kata yo ka Kalonzo kocha koro duol dhi bedo mopogore manyiso ni sirikal dhi bedo mayom to mano gima neno ka sirikal masani ok nyal dwaro mondo timre manyiso gima neno ka an kaka nene ni mbele ka William Ruto dhi dwaro ni ODM gi UDM obed gimoro achiel momakore motegno makata yiero matend ODM aneno ka jatelo mar ker mar piny dhi donjore mondo ODM obed gimoro achiel motegno mondo kwadhi e 2027 to wadhi kaka gimoro achiel wach mar ng'ama biro chung' to wabiro wacho bang'e mane kaka nene omiyo aneno ODM sani oweka maber kama koro nyoketi e ogai Oburu Oginga ema koro telo ne ODM ni bane no ka en gimoro maber mokwongo Oburu en ng'ama duong' ose yiere kuom higni mang'eny bang' tho mar Jaramogi mar ariyo ike be koro ng'eny gik modwaro e piny ka be koro tin emomiyo kelo kata matulo moro ODM samoro be ok onyal dwaro mar adek ok onyal dwaro gi chunye owuon mondo dwach Raila ng'ato kethi koro aneno ni Oburu no is the best candidate nikech onge gi interest mang'eny to be no be mo understand ODM gisebedo gira gisewuotho gi Raila kuom higni mang'eny nikech kung'iyo adiera kata mana oreko gi ne onge kata LDP machon anyang nyongeri magi joma norugo mana mbagi bang'e koro ng'atno mosewuotho gi Raila higni mang'eny en mar Oburu Odinga no to gima neno manyalo ketho ODM sani en ni jogo ma pod tindo mabe dwaro kargi madwaro nyinggi mondo wuogi aneno ka dhi nyiedhore e mbele ka ODM ka kendo gisenyiedhore actually gisekata nyiedhore ODM gidhi nyiedhore gidhi chung gidhi kelo tulo e ODM gidhi kelo gongruok e ODM gidhi wacho weche mang'eny kuom ODM kendo gine ma gidhi dwaro mondo yiero otim haraka maka gisefwenyo ni ok ginyal to gine ma gidhi wuok kagi samoro gibiro fomo chama gi samoro gibiro an kaka nene vijende matindo ng'eny chama mar ODM nikech kineno kata headline makawuono ineno ka ng'ato wacho mana mare ng'ato wacho to mare no ineno samoro pogore gi chung maratiro kama ne Raila wacho kaka Raila nonyon adiera wach ma 2027 dhi kelo pogruok e telo mar ODM kochakore sani nyaka 2027 nochopi kengi jomoko monyonore ni ODM nyaka gol presidential candidate jalno madhi chung to nitie jomoko be monyonore ni wan wadwa mabed mana e sirikal ka one broad based ka gin ging'iyo mbele to ok ging'i sani gin gigo darubini bende ok ging'i sani but ng'eny jogo be mawuoyo mawacho gigo mopogore gi duol joma ng'eny ODM baneno ka gin jogo vijende mapod tindo mabe onge wafuasi gionge wafuasi e piny kuma giaye kata Nairobi ka koro kane ka en gimoro malich manyalo buogo ng'ato en mani gima nyalo wacho ni tend mar ODM gi tend sirikal masani tiyo gi ODM komedo gi wabunge gi ng'i gi paro motegno ni ODM to kobarore nyadiriyo
to kata sirikal biro yude matek nikech wawuoyo about numbers wawacho numbers mag MPs to wachako wacho jogo kura ODM nigi wafuasi mang'eny e konde e gwenge duto ma Kenya e gwenge mang'eny ma Kenya ODM nigi wafuasi mape pod ohero ODM kod chungi kabisa. Mheshimiwa Ochieng Jera, nyaka sani bende isewinjo kanyo ka wakili Dr. Mia wacho ni nitiere jogo ma seche moko nyalo biro ketho ODM kendo chura nyisi nitiere moko kuom jende ma seche moko podi hikgi ni piny makalure kod dwaro margi mopogore opogore lek ma gintiere go de siasa ma gin bende seche moko ginyalo bedo ka ginyalo seche moko miyo duond bura mar ODM ok ochung' motegni kinde mabiro mbele. Kata kamano in korka kori wachni ma jomoko osebedo ka wacho ni ODM nitiere broad base ODM no wach ni bro bedo ka chung kar kende kendo bro bedo ka chungo ng'ato e yiero mar higa mar 2027 kata winjo kanyo ka Onyacho wacho ni oyo Raila to no wacho ni sani weuru mondo wane kaka wanyalo loso piny Kenya kochopo 2027 to kama e kaka wabo bedo kwa timo ang'o mi waneno ka nitiere jok wuok kod duol achiel e duond bura mar ODM gi sani. Agombo na wuok jo Kenya kendo wuok jo Luo do gi understand kama wantie asedo gi jakom kuom ndalo mang'eny kapod athin e kinde ma jakom ne prime minister ma Kenya an mana jakom mar ODM Lang'ata and chien kanyo be koro ang'e jakom in and out jomoko wacho anene media ni jakom no wacho no donjo sirikal jakom no wacho no chungo ng'ato e yiero mabiro agombo ni ji one gima jakom otimo ok gima wacho gima jakom otimo en no kao joge okete sirikal kendo kao lemo madongo dongo tiyo sirikal kendo kama odhi to wacho ni amiyo sirikal joga mondo gi stabilize Kenya koro joma wuoyo about ni jakom wacho giwe ng'iyo gima jakom wacho ging'i gima jakom otimo ji ni sirikal to mano e omiyo koro nongo ansa kawuono bedo wa sirikal ni ne litin jomoko king'iyo gimotimre nyaka ne jakom ninde ineno ka jalup ker machon odag dhi e liel sani koro injo ka gigosi boy ng'ama gosi boy ni en osiep ker jalup ker machon namba achiel owacho ni jakom nindo otima ber koro mwandu dok e thurgi idhi ter mwandu e pinje mag jo thurgi namba ariyo machon mano ng'iso jowa niya ni kara jogo ok ne mor kodwa ka ng'ato nyalo go siboyi ni jakom nindo idhi migi mwandu kara koro wapak nying ker masani kara nyomiwa mwandu adieri kara nyo olo mwandu Nyanza ma jomoko leti negi omiyo nyathi jaluo moro amora mantie kapok adhi ODM penjrie ng'at achiel gosi boyi jakom nindo nyomagi mwandu otero Nyanza to ng'at achiel okawo liende jakom okete state funeral momi jakom luor ma piny mangima oneno ni oike kaka jatelo moromogo komini yier ng'ama omiyo jakom luor moike kaka ker maduong' gi ng'ama gosi boyi jakom otero tho mwandu dhi wuok thurwa itero thurgi do yier ng'a nikech yiero mabiro ni en e kind President Ruto to gi Gachagua gi joge nyierowa jakom onindo Ruto to miwa luor moik jakom gi luor makende udwa dhi kod mane omiyo kuom sani jowa obed mos nikech nitie vijana matindo ma gibe gigombo winjigi giparo ni jakom nowuok e Ford Kenya mogore mo create space margi kor gibe gidwa create space margi within the party okrach makmana ingiswa ni tsama gi create space margi no itero akiri Gachagua kosa itero Ruto Gachagua manyierowa to Ruto manyokonyowa e wach mar chungo ng'ama chung president e yiero mabiro ok en makosa chungo candidate ok en makosa chunge niya seche mwaloso ODM ni nyaka wabed gi ng'ama chung ni jatelo mar ODM ochalo ng'ama dhi chung na president e yiero mabiro bedo mare kanyo ber
nikech seche odhi wuoyo e mesa to Ruto wuoyo gi ng'ato wakoni ni in ikawo mane an wena ma an akawo mae kaka nyoro jakom ni nitie no wacho ni an gime miya en kar pesa imiya kar stima imiya kar mining ji nye wuoyo koro chungo ng'ato motelo mbele ok rach mondo mi odhi okonywa e mesa mi kawe mkate to ka onge ng'ato to Ruto dhi wuoyo gi ng'a mak mana yiero mwadhieni jomochung' motegno machiegni gi chung' ko maduong' moseikre gin groups ariyo koro joluo nyaka yier e kind ng'ama nyierowa gi ng'ama konyowa nikech Nyanza nyaka ne chak Kenya ok ne yud mwandu matin mobire wakili bro ng'isi kae en devolution ma jakom emo kelo makoro wacho ni governor kawo 5 million ichore malo 6 million los barabara yaw yore gwenge gero hospital to koro jatelo mantie sani ni kano obiro to obedo piny gi jakom ma jakom omiyo thuolo rom governors maga ugo mpaka mar mwandu e thurwa omiyo jomoko ywak ni mwandu dhi Nyanza yawa ka en an ng'amo yie miwa mwandu ne e mwadongo to nyithiwa matindo gi ang'eyo ni Nyasaye ogwedhou riek maber Nyasaye ogwedhou oseyieru kik bed rieko maru en maketho chama nikech at the end of the day chama ni jopiny chiko itgi ng'iyo ni e kind nyithiwa gi kama giterowa ni ir Gachagua ni benti modhi yudo ichalo ng'ama we kuone mesa gi rech mosetoki nidhi rango rech mar yaura ka Gachagua to Nyasaye otimo hono kawuono Nyasaye ma jahono otimo hono ni gavana moro ochiew kinyi to dhi e thurgi to chako wacho jo thurgi kamor kendo gipamo kendo ginyiero ni otero tho jo thurwa mariek ong'i statement no jo ODM mariek ong'i statement no aneo ka jo thurgi moko be goye kabisa wach mowacho no lakini wan kuomwa ana mor kech koro ng'isowa kaka boss mare paro seche moko be wacho gima nitie chunygi mano chunygi kech boss ne moore koro kosewacho kamano jo thurwa koro nyaka yier idwa dhi kama iyanyo wae koso idwa dhi kama ikonyo wae simple okili amane mano kamano Isgini piny osiko tok sikie lak be nyalo nyieri sani lakini inyalo nyiero sani lakini lak biro nyieri bang'e piny be en mana ma adwong na medo siro kama jakom jarawuoyeni ni adiera makende en ni wan oganda luo wasebedo ka Kenya kapok wayudo haki wa yo makende kech iwacho ni the national cake mano tiende ni mwandu mar piny en gino monego bed ni pogo e piny equitably tiende ni maromre ne ji duto moko ng'i ni ng'ato yakany to wan since independence osebedo kodwa mok ber ahinya madira makende mamano to adira gigo mobito hewo mwandu ma sirikal onego bed ni tero kamoro wakwongo mana neno sani makoro jakom Raila Amolo Odinga the late noriwore gi jalno mata piny Kenya migosi Dr. William Samoei Ruto koro adwa semo jo luowa to kata gi the ODM family te o kata jo luo kende jo ODM te mane Kenya ka ni wangi kuma Raila wewa mana gima nyisicha an ODM ang'eni kama ber mano mokwongo mar ariyo an ang'eni Raila Amolo Odinga wewa kama berie kabisa kako ganda mar both the luo to kata mana jo ODM gima mi awacho mano ngero moro nitie iwacho ni joma dongo gi samoro ka gichiegni ka ngima gi piny ka chiegni rumo to ging'eyo ga watu pok samoro pok obedo joma dongo koro samoro ok nyal bedo gi lony no but owinjo kiwacho luo ne joma dongo kuchiegni gowo to ging'ega to anachich ni nyaka bed ne migosi Raila Amolo Odinga nyocha chal ka gima oseng'eyo ni samoro odiochienge ne piny ma pod wantie ni ok ng'eny ahinya taparo ni noamua ni ok odwa weyo oganda ne kama oganda ne osebed kiweyo kama rach kupo ni bed ni koro onge nikech en mochen touch oganda mar jo luo to kata mar ODM
Nitiere telo tieng' didek. Nitiere telo mar bedo ogai mar oganda. Ma wan ka koro joluo waneno ka wan gi ker Odungi Rana. En telo ma ok yiere kata ng'ato ni in gi mwandu adi kata ni nango. En telo ma Nyasaye ma yieroga. Kendo ji nyalo chapni tiyudo mana ka ng'ato oganda moro sibedo mana gi ogai gi mawuoye. Ben wan gi telo machielo. Adwa ni mak na paro no gi Kanye telo machielo no. Ingisa ni wawinja ni achiel kachiel kaka moko kuom jokanyo mag ODM oloso. Okinyi ma kawuono ka ne gintiere county mano ma Kisumu magawa moro kotelne gi kanyo kod governor e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga. We wawinja ne monde. Rise of benefiting from government resources and development has nothing compared to what his region has benefited from since Kenya became independent. It is bad manners, uncouth, and unacceptable for Mr. Kahiga to make such remarks. In fact, coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from this position with immediate effect, and the COG cannot have a loose-mouthed, reckless, primitive, and irresponsible person holding such a position. He's a disgrace to the country and to the people of Nyeri County. And I would like to add that the very, very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is, the enemy, the friend of your enemy is your enemy. This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors. And I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level. That's true. I want to ask my colleagues, Anthony and Jared and the leadership of the Assembly, if they have something to add. Ladies and gentlemen, we are shocked beyond words by the reckless statements as advanced by Kahiga. We all know that he revels in death because he's a beneficiary of death. Without the death of Dr. Gakuru, Kahiga would be nobody and would be nothing. So anything touching on death, he seems to take great pleasure out of. But as a community, we just want to remind him, because his memory is so short, that we have been out of government since time immemorial, but we've always been here. The only government that has given us full recognition is this of President William Samoei Ruto. And as my chair has ably said, the line has been drawn,
We will not seek any friendship with Gachagua and his surrogates, because again we are privy to a meeting that was held yesterday between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them, we associate with them. We've got friends all across the Mount Kenya region. But Kahiga and Gachagua, as we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. Anybody harboring any ambition of approaching us, time is long gone. We are not ready for any further association, any further negotiation, but with this government. Thank you. Thank you very much. I also want to join my friends in condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. You will recall that Gachagua, and I agree with our governor here when he says that the owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua. You will recall that Honorable Rigathi Gachagua, during the time that he was deputy president, made it his sole purpose to pursue Raila Odinga, saying that he would encircle State House and make sure that Raila does not step into State House. He has continued to pursue Raila in his death. This we will not accept. We will not accept this because Governor Rigathi Gachagua himself was a beneficiary. The Constitution 2010, in which he stepped in as deputy president, was as a result of the sweat and blood of Raila Amolo Odinga. Same to the governor of Nyeri County. So we are saying here today that the president and the people of Nyanza should be proud. They should not be made to feel ashamed for any affirmative action that is extended to the people of any region. The people of a particular region who have benefited over the years as a result of skewed application of resources should allow the Constitution, which is under Article 10, to benefit and to be equalized. These are principles, foundational principles under the Constitution. They talk about the question of equity, they talk about the question of equalization and affirmative action. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms. ODM ne giloso kinyi makawuono kane gintiere kaunti ma Kisumu kama koro gin bende ne giwuok oko kwedo gino mano wach kanyo kod governor kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga mane wacho bang' tho mano mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ka koro giwacho ne oken gino makare mar wacho gigo kotudore kod kaka moluor Raila Amolo Odinga nokedo ne piny Kenya yore mopogore opogore. To nyakwara Ramogi weche madonjonwa gi sani en ni governor kaunti ma Nyeri mano Mutahi Kahiga wuok oko ka koro kwayo ng'uono ne familia kachiel kod oganda jo ODM kachiel kod jogo mawuok e gwengo mag Nyanza kuom gigo mano wacho odiochieng' manyoro. Wacho kanyo ni gik makamago no wacho dalagi ma kinde mane oyuoro nyasi mar iko ma amor. Wacho ni gik mano wacho go gin ma owacho eno wuona to mano duonde eno wuona ma onge tudruok moramora kod duol mar governors e pacho kae. Pani duol mar governors bende kokalo e jakom mar gino kichore gi chien ka giwacho ni gigo ma governor e county ma Nyeri Mutahi Kahiga no wacho gionge kod tudruok moramora kod wach makamano. Bende otiko ko wacho kanyo ni eno wuona okaw responsibility kata okaw ting' mar gigo mano wacho kendo koro ogweyo tao kaka jakoma kaka jalup jakoma mar duola mar governors e pacho kae. Mano Mutahi Kahiga governor e county ma Nyeri koro gweyo tao kata o resign kaka jalup jakoma ka duola mar governors. Nyakwara Ramogi ingisa ni wakaw yoyo madundo mondi e kawaduog wadhi mbele kikidhi mabor.
Na tokori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tema tek mondo mi ine laktar. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Rajiv woyo gogo teno sani. Winjane, in kapo kiwacho nani ini era? Tano kabingado simu. Sanjuya wach nani ini era? Enango matimre. Ka Rajiv nitie kae to Sanju onge. To seche ma Sanju nitie to Rajiv onge. In giming'eyo mana chich koda. Asene ni kuom dwe achiel. Ichich gi gimoro amora kuoma ka. Inirango simba irango nyaka messages. Idwang'e kuma nitie gi gima natimo. Nitie chieng' moro chich mari ni biro ketho gima nitie kindwa. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yudi yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda luka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black tichadek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial
*811 *343 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Machiegni kendo nyakora Mugejong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod kama ODM Ochomo ahinya to tok tho mar ogai mar ODM ama bende nena Prime Minister machon ama pacho kae moluora Raila Amolo Odinga. Pod antiere kae kod welo maga, antiere kae kod Mheshimiwa Ochieng Jera MCA Malindi kabende en jalop jakom ODM e county ma Nairobi kae. Antiere kae kod wakili Dr. Maxwell Miyawa kachiel kod Ben Onyach ma en jakanyo mar ODM. Ben kapok ne wawinjo kaka jokanyo mag ODM oloso e county ma Kisumu, nitiere wach ma ng'ise ne maka. Kae to paro mabende nyalo chwalo kotudore kod gigo magiwacho ka bende ne gikwedo gik manowach kod Mutai Kahiga governor e county ma Nyeri. Erokamano Joyce, wakwonga achual mana paro mar kwedo wach Governor Kahiga. En gima let kabisa kendo en gima medo rem ne oganda Luo to kata ne oganda jo ODM gi jogo ma joera the late Raila Amolo Odinga piny mangima. Kopo ni a leader manogen manyake thone waneno kapod imiyo nyaka chiew madongo dongo. Mano nyisi ni en jatelo manogen. Kiche waneno kaka no mi state burial to kata ban mano kane dichieng mane lowe ne wan gi Shuja Day Kenya ka waneno ka ker mar piny oketo ne nyaka title mimi mana jotelo mose serve a peace mar bedo ker Kenya ka. Koro mano ngama piny ogeno. Koro let ne oganda kendo let ne joera ne kiyudo ka ngato ni koro nyalo bedo mamor e thone. King'iyo historia kanyakla kata ngama ne ni mini ngama ne jasiki kabisa gino manyalo kelo kanyakla en ngama na tho. Sa tho ni eme yude humility mar dhano ema ngato nyalo bedo humble magore kuom wadgi kata mane gin go enemies. To ma waseneno ka kata koro jatendwa motho miluongo Raila Amolo Odinga en ngano ma kata jogo mane wacho kata mane neno ni josike kata tho en ngano mane wuok kendo ne dhi kendo ne ywagogi kendo kuyo kodgi kendo kan tire gik ma familia go ne dwaro mane no nyalo chiwo kaka dhano to no jachiwoga. Koro ambe ajiwo mana duonda kwedo kaka jo Kenya mang'eny osebedo ka kwedo nikech nyaka no wach no nyore liel mane go thurgi kono ji mang'eny osekwedo kendo mana kaka ilando kanyo no Council of Governors kotelne gi jatendgi nyoro ema no kuongo kwedo to koro waneno ka jakoma ODM sani koro wuok ka kendo koro e gewang kabisa press briefing ma gen go Kisumu kanyo no kineno ka kuoyo to emberu Mutai Kahiga no ero segwetao kich ne mane en jalop mar jakom mar Council of Governors ero gwetao mano nyisi mana ne pressure moseneno koro tiene kata mana bura mane jakomwa Gladys Wanga governor ne wacho ne odhi chwalo motion ni mondo bed impeached wuoge komno ero go segwetao. Koro ma kela wacho mana ni ma elit ma wan go kaka oganda wan osebedo ko bedo mocked o kata mana koro thore la kakende ahinya to oganda na ma koro wuok e got kane mar Jakikuyu ni waseneno kaka gidak kodwa osebedo no matek ahinya yudo kata mana resources monego bed ni mano ratichwa nikech wa jok machulo ushuru kaka oganda Luo mana nikech jogot gi gisebedo ka gidak kodwa maber. Waseneno nitiere clip moro okang'eyo ni mosenendo migosi Raila Amolo Odinga nene kanye okang'e nene function mane to mane got kanyo ok en clip mabor ahinya to aneno ka nodhi e social media mane jakom temo semo oganda na mar jogotgo kano kono gi ni unu kia unu ketu mana ni samoro kodwara to ke historia mar Kenya ka mo paro ne gi ni kadok bedo wuonwa to kata mana Jomo Kenyatta mano bedo founder president mar Kenya doko bedo nikech wuonwa mano insist ni nyaka gol Kenyatta mondo duka telo mar piny makendo kane wuonwa ni dwa no bed keto no we nyaka koro mano semo oganda matindo no kwero gi ni trade muneno un go koda ni ok onego bed no bedo nikech wan wasedak kodu maber owe bed ni tiyo kodu nu heto oganda chiel to waneno kata ko ginga chung in 92 ma no kao dichigo yudo kane nigi two vices Wamalwa ne vice ne to Mwite be ne vice ne Mwite ne wuok Kikuyu constituency ka sechigo mane jalupne e chama ne mar Ford to kage dhi e kura iyudo ka ng'ama jalupne ne win nyaka constituency seat gi ombulu mang'eny mokalo 15,000 diere kane mano ombulu mang'eny kabisa to party leader ma jatende
ma bende chungi Ford to yudo kura kema na 400 kende. Koro magi mana example motemo chuni ni wan kata kaka oganda watim maber manade. Ineno kata nyocha ka Raila Amolo Odinga the late ne ker chung ka mana Martha Karua mabe yae got kanyo. Kora mi kwano mawuok kuma ne Martha yano techa. Koro manyisi ni watu oganda ni pok odak kodwa maber. To koro manyisi ni wadoge topic mane wawuoye ni mana wacho kaka leaders yiero. Na wacho ni achiel wabedo gi leader mar oganda, ma cultural leader ka koro wan oganda luo, wan gi mar Odungi Randa. Koro ko bedo gi political leader. Inyalo yudo ko oganda be nigi party mamane magiero. Ibiro ka wan nyisa mang'eny party wa osebedo led gi Oginga kane tho to koro bang'e wadugo bedo gi Raila. To wan koro mobedo no maber kabisa ni yudo ni ng'ama ne otelo no e party wa mar Joluo ema no chako bedo jatend en muchalo kingpin marwa. Seche mang'eny yudo ka kingpin weche mag siasa gi kochung' ne manyako bed jatelo mar party. Abiro chiwo example kaka koro for example got kanyo. Ibiro ka ng'ama gineno kingpin gi samoro en Uhuru Kenyatta. To gi sani ok en jatelo mar siasa. Onge party yudo ka Gachagua wuon party. To wan nyocha ne apo ber kaka oganda luo. Ni ng'ano mane kingpin wa machalo gaiwa. Ma ko wacho duonde to waluwo wate. Nyasaye no gwedho en achiel kendo mane en jatend party. Koro en double the to. Koro kane wan gi ker mar luo. Mane losonwa kama. Koro gima ne kela wacho the 2 different levels and 3 different levels mag leadership ge. En ni kata mana koro kingpin wakadhi mbele. Keche en penjo motenore gi weche ne to wadhi kanye koro kaka ODM mbele. En ni eto dhano ok yiere. En ok bede bodrum kama. Ni koro idwa yiere kata ne idwa goyo ombulu. En Nyasaye makele. Kidwa ng'e ni Nyasaye makele, mana example mana winjo ka wakili otiyogo ka kano wacho ni ok gima otimore ni ok ni mokwongo timore. Wambe Oginga kano tho 94 ne Joluo obedo mobagni wacho to koro chimo kanye to kendo gik moko mang'eny no kethore. Kidwa ka seche go Ford koro pogore ma Wamalo ringo gi mare odhigo rengo be koro dhigi konie makano timi yiero cha tineno ka Raila no komor gi yiero manowuok emowuoke. Samo wuok no Wamalo to dong gi Ford. Rengo gini bedo kako dongo. Teno wuok mo wacho ni koro chako mare. Te me kidwa ng'e ni Nyasaye ma yiero ng'ama bedo kingpin. Kuma ne onge jino, kuma en onge mana gi party no. Ochako mare matino emo build as a warrior kamano mama ne me ji duogo embrace. Manyaka jok mane okwede go oduogo motiyo nyaka kode. Nikech waneno ka Wamalo duogo motiyo kode tuo to ka koro gimanyo piny makoro Kibaki ne bedo ker. Wachako waneno kata kama jok manoringe machalo Orengo gini, machalo kata Nyong'o gini manodhi moloso party gi bochako duogo moriwe. Ane paro kata ka jok mabeseche moko ne kwede paro kiseche ka noyudo ka jok machalo migosi the late Dalmasutine Nyango gini ne jomo tegno kabisa kendo ne kan kendo nopogore kode paro. Tido ka gire ne duogo mobil maka chopo 27 kama to nyaka Dalmasutine Nyango gini duogo ungana mana kode ka. Koro mana kuni ni kingpin en gima ok yier, en gima ok goe koko ni duoke to en gima Nyasaye mayiero. Koro kata wan oganda luo kingpin wabiro mana biro. En gima kata samoro jok kata matiyo sanege. Samoro onge kata maigi. En gima samoro nyalo tuch kata ma higni 20 from now. To en be gima samoro nyalo tuch kata mana kiny. To en otuch ni en juogi. En ok otuj ne for example Uhuru. Kawuono Uhuru onge paw. Tang'o me inena ka kuonde mowuothi kata central kanyo. Enena ng'ama ineno ko jokikuche go miyo luor. Enena ng'ama irwako maber. Ineno kata ko biro liel. Kaluo mono biro yuago migosi Raila Amolo Odinga en rwake maber koro mano kingpin koro en ok jalare giminyalar en mana mowuoye gik machalo gigi party ni koro ere kaka leadership mar party dede ere kaka idwa yier party leader ere kaka idwa yier jokombe makoro pogore mabe amor presa mane Mama Gladys Wango bedo kanyo kinyina nene owacho ko ja fwambo moro penje ni to koro what is the future of ODM leadership oburu mapod bedo party leader koso de yiero ta winjo kod dwoke to be mane ka kamba dwoka winjo kono gini party mar ODM party maber man go guns ne organs biro romo at various level organs no biro decide ni tibi tim nango bang kose yuag Raila Amolo Odinga koro mago gik ma dhi timore to anan mamor nikech ODM to nigi structures magigo biro mana timore kamano
Aya, kapo dwa dhi mbele kotwak mara, gato bedo ni wasawacho ni mano gavana e county ma Nyeri Mutahi Kahiga ne okwang'wono kendo wacho ni ogweyo tao kaka jalup jakoma ka duol mar governors. We winjane kaka noloso motelo kod jofwambe kinde makoro nokwang'wono kuom gigo manowacho ka nowacho kanyo ni dongruok mathoth osebedo ka dhi gwengo mag Nyanza to gin to koro dongruok ok osebedo ka dhi negi ka koro bende noseyo no chalo kata ng'ama ne nyiero to mar prime minister machon mapacho kata kamano kwayo ng'wono. We wawinjane. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development, and politically, the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God bless Kenya. Thank you very much. Wakili Dr. Maxwell Miawi, winjo kanyo kapodwa dawano watu wake manege weche mane Mutahi Kagwe wacho kakoro odiche maka wuono wuoko ko kakoro kwayo ng'wono. Bende en gino ma jopiny nyalo rwako kendo wachacha ni en ok omaanisha gino marach e kinde manoloso. Mbako romo. E kit ngima mar dhano en ni jolupo kodhi lupo ka paka goyo jalupo moro to jowetene ringo ka konye. Seche ma paka go ng'ato ok inyier ng'ato. Kata kido ka ng'ato koth ogo e ode tikonye tirese kata kinyalo miye law oumorego. Emomiyo joluo ne wacho ni jogo matemo thiri biro mana podho ka ineno. Kendo lak nyalo nyieri sani lakini bang'e to in ibiro nyiero jogo kuom ndalo mang'eny. Nikech dup bing'eni me jawero. Dup jawero. Nyiso ni seche ma wan gi lit sani ok wan mokwongo bedo gi lit to be ok wan matieko bedo gi lit. Lit be biro mana donjonegi e sama Nyasaye oyiero. Aneno ni gima ne gavana ma Nyeri wacho Mutahi Kahiga en ngero matiende tut kabisa. To ok en wacha kako wacheno. En gima osekete paro matut, paro mang'eny. Emomiyo nyo wache kamano. But aneno ko wache e yor kisiasa. En gi kidienje mopogore opogore. Mokwongo onyiso ni otemo wacho ni jogo ma masawa ni kod ywak. To ywak gi no ikelo gi ni koro gineno ni baba noweyo oganda o joma luwe e sirikal. To gin koro sani osethich gi oko. Koro otemo wacho ni jodhura dong koro neno ni gigo manche dhi kocha mana ni jalcha koro onge Nyasaye okonyo. To ok ane ka en wach modhi kar kendo en wach marach kabisa. Omiyo neno ka ji osego e koko. To jalno nke jolupe wacho ni ng'eni nitie jago oporo to gi wuon oporo. Koro aneno ni Mutahi Kahiga en jago oporo. Wuon oporo ochung' toke. To piny machon bende ka wuon oporo nitie nok igo oporo. Wuon oporo koro en ng'a? Wuon oporo ong'ere. Dong kata ne wacho kanyo ni en ok ojago en wuon oporo ok ojago oporo. Wang'e wuon oporo ong'ere. Emineno ni kanye Nyasaye okawo chuny Raila Amolo Odinga to nitie josiasa moko nyoko dhi. Obedo gi familia be ok gioro rambi. To wadoguru chien kabisa wang'iuru kata kochakore 1978 kane Jomo Kenyatta otho. Paruru adier makende ni seche mane Jomo Kenyatta tho jaduong' Ramogi Odinga nosegwe tao mar bedo jalup mar ker kendo ne waonge sirikal.
to mano inyalo ng'iyo kaka ng'ama wasigu nikech en be ng'ama noketi nyaka detention. Kane Kenyatta otho, Jaramogi nodhi motero ywak. Bang' mano kata mana machiegni ka Kanye jaduong' President Moi, President mar ariyo Kanye otho, Raila Amolo Odinga nodhi dalane mobedo kata kane pod otuo magi bedo piny magi twak magi goye mbaka. To kupara dier mae ng'ama notweyo Raila Amolo Odinga in mahigni modhi 9 mochako tuye nyadiriyo. Mabe kata kit ngimane ne wuok e jela kata ka ok ber. Piny itero mos mago Raila Amolo Odinga ne wiyo wil go te. Ang'o momiyo josiasa moko pod gi ich wang' kod mirima, to in bedo gi mirima kata jalno mosedhi yweyo ma bende wafuasi gi go be ok kata magi ema mi anene kama. To gima kelo gini en mana ni koro gineno nikech Kenya ka ipogo lemo koluwore gi jogo mantiere sirikal kata kabila ka kabila mantiere sirikal. Koro ni weche gi wuok nikech koro gineno ni jatelo mar ODM koro onge. Broad based ni kaka wanene dhi kethore. Makata lemo manyipogo gi cha ok bibiro ok bidhi negi biro duogonwa. Mane ngero mana neno ka Mutai Kahiga governor goyo. Ogoye e yo mar siasa en mana ogoye e yo marach. Otiyo gi nying tho. Otiyo gi seche ma ng'ato tho seche ma ji nigi kuyo. Emomiyo telo mar ODM nyaka koro kichire gi chien. Nikech nyaka ging'e ni bedo be kik gininda ninda wasigu nitie nyaka oko. Kik ginindi kik gisikre e nindo. Gibed ni wane broad based government kata jok moko dwaro mang'eny. Emomiyo jok moko dwaro go biro tiyo odiochieng' kod otieno. Jok moko dwaro chama mar ODM mondo obed e sirikal biro tiyo odiochieng' kod otieno mondo gine ni ODM othirore mokwongo, ODM obarore, ma ODM otho. Seche ma ODM otho kata obarore gineno ni gibiro yudo wafuasi moko. Kendo ang'eyo e kit pacha na wuon ni jogo ma ging'iyo ni ka gidhi Kisii gi Nyamira kachacha ginyalo pogo kata ginyalo wuok gi jolup chama mag ODM. Ka gichak giringo gidhi cho Central Coast kaka Trans Nzoia, Bungoma gin gi geno ni ginyalo ywayo wafuasi moko. To emomiyo gimoro wuok ni kuzo. Akene buso jo kuzo ma dhi around. Kuzo ngiso ni wan wachalre. Wan gin. Koro kuzo no ema neno ka dhi tiyo mbele ka. Emomiyo jo ODM kik unindi e itu ngang. Beduru motegno nikech wasigu ng'eny oko. Ondiegi ng'eny be ondiegi ruto oko kanyo bende useneno kaka ero gi ruto e TV kanyo. Ibro chamu to seche mochamu mor ma koro un go ni une broad based ni biro rumo. Kan teko ni rumo. Kendo ondiegi tingeni chami ma ka teko ni oserumo. Ondiek ok cham ng'ama wuotho ng'ama nigi tekone. Kendo ondiek no luoro kabisa ng'ama oloko ng'e marengo cha be mochamo. Koro miyo kik ulok ng'eu be kik uringi chunguru kar tiendu. Keduru gi wasigu mana sani. Ondiegi tero ruto oko kanyo. Wacho kanyuma kare mheshimiwa Jarante gimidwa medo kapok wadhi wach machielo. An gima wacho ni awinjo ka governor wuoyo kuom nono. Tadire mantie makende en ni gima governor wacho cha. Nyalo kilo koko e piny e dakika matin sana. Nyalo mi kabila moro chak dhaw gi kabila machielo. To nikech ng'ato achiel mowuoyo, dhoodno kia gima ng'ano ne dhi wacho. Omiyo an taparo ni oresign nikech pressure ma jothurgi mong'iso ni gino dhi ketho nying-gi. Nitie commission Kenya kae mochung' ni national cohesion. Oluongo bwana ni ong'ise ni gimitimo ni en gi rich court. En gima nyalo kelo koko. Kendo ka ber onego bed nitere court kuom ketho mar pogo oganda. Ni ma oganda makama, ma oganda makama. Gino nyalo kelo koko ma ji gore ma wakos piny. Omiyo akwayo ni kik we kanyo. Dwaro duonge mapiyo piyo odhi oler gima nowacho e wach tho mar jatelo maduong' kaka Raila Amolo Odinga. Chon jogi nong'iyo ni nyathi ka ok chiem ting'ise ni Raila biro mondo nyathi ochiem. Jogi nong'iyo ni kata ka ikia timo gimoro amora e gweng'no
to kidhi wacho ni wadhi gore gi Raila bunge monege mak na kanyo kar wadhi gore gi Raila bunge kanyo ng'isa ni gie thuolo ni duol mar governors oseikore mar chiwo twak mar gigin bende kotudore kod gino mane governor e county Manyeri Mutahi Kahiga wacho. We wawinjane. And Governor of Kericho, Governor Mutahi, were able to join physically. But the meeting just ended. It was well attended. And this is a press statement on the resolutions from the special council meeting to discuss the unfortunate utterances by His Excellency Dr. Kahiga Mutahi, Governor of Nyeri County, following the demise of the late Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga CGH. Members of the press, citizens of Kenya, in a country where political awareness runs high, leaders must exercise both caution and deep sense of responsibility in their public utterances. Following our statement issued yesterday, we have convened a special council meeting to deliberate on the interpretation and impact of the utterances made by His Excellency Kahiga Mutahi, the Vice Chair of the Council of Governors, and the mitigation thereof. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the Governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. We have also agreed that in due course we will hold another meeting where a new Vice Chair will be elected. But as of today, the resolution of this meeting is that the Council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutahi and has agreed to remove him as Vice Chair with immediate effect. The Council of Governors extends its deepest apologies to the family of His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga CGH on behalf of the 47 county governments of Kenya for the unfortunate remarks by Governor Kahiga. We continue to mourn with the family during this difficult time and reaffirm our solidarity, our respect, and support to them. The Council remains available to offer any assistance that may be required. We further urge all leaders across the political divide to exercise restraint and mindfulness in their public utterances. As leaders, we must always be guided by the national values and principles of good governance enshrined in our Constitution of Kenya. May the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, CGH, continue resting in eternal peace. Asanteni sana. I thank you. Thank you very much.
No. The chair is finished. That's it. Thank you. It was straight. Nyakwara Mugajuanga mana kiwinjo kanyo mano jakom maduol mar governors Ahmed Abdullahi kakoro en bende wacho kanyo ni gin kaka governors kata gin kaka duol mar governors gionge kod tudruok mora kotudore kod gigo mane Mutahi Kahiga governor e county Manyeri no wacho ni banga romo mane gibedo godo mapiyo mano kokalo yor mbui giwacho ni nyaka sani koro gichopo e winjruok mano mar golo Mutahi Kahiga kaka jalup jakom mar duola mar governors e pacho kae to pani Mutahi Kahiga bende osewacho ni en bende ogweyo tao kaka jalup jakoma mar duol mar governors e pacho kae. Giwacho ni gibro bedo ka gibago romo machielo mar neno kaka ginyalo yiero jalup jakoma manyien ka duola mar governors. Pani magi duto notimore kinde mane Mutahi Kahiga no chalo ka gima no puoyo to mano mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga gino ma ok norwak e yo makare ka giwacho ni mano nyalo bedo ka kelo chochni e pacho kae. Nyakwara Mugajuanga yena mar mondo mi wakaw yo madundo kendo waduogo wadhi mbele ko twak marwa kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni umie strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machine ni kisekete to en automated. Kiseketo tong to koro pie mi medo ntie kama ikete pie kae for the humidity. So you wait for your 21 days. You don't go in. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' telo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok eka waduog walor twak marwa mar odiochieng' makawuono. Injinia Lazaro Kanyambok ng'isa ka ni Joyce Oduor tho Raila Odinga to ohinyo nyaka kata newsroom. Raila yande koluongo press conference to kata gazets usore. Otherwise osetimore. An koro aneno ni mondo luo professionals, josiasa kod local political analysts ber mondo wabed piny wachat our political destiny. Odhi mbele kocho ni Raila Odinga yande thrives on teamwork. Ng'ama janyiego ok wabiwene chance mondo lead oganda. Raila ne all level pap ne kila mtu kendo ne ochiko ite ne jopiny through radios and TV. Mano e kama ne okao a direction kaluore kod silly utterances from Nyeri governor magi gik ma reinforce our determinations to stick with the Ruto government. Odhi mbele kocho ni ok nikech where zaidi lakini our dignity joka ni kod ich lit nyiego kod fitina. Nyaka wan be watem effort mar deny gi chance mar duogo e power. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Eric Ronald bende wacho ka ino yaure Joyce an pod an gi lit nikech tho mar baba. Awuoro gima Kahiga wacho oweni kata en ndalone ok bichopo. Tho to osiko koro akwayo joluo ni wamak ODM motegno nikech mano e odwa. Amoso min oda Mama Promise an Nairobi Dagoretti kona. Erokamano ahinya. Fredrick Osuru bende wacho ka ino yaure Joyce mosna jotelo e studio. Mokwongo an bende aoro kuyona makende ne min piny Mama Aida gi familia ne duto. Oganda luo duto gi piny mangima. Nyasaye omed keto chuny baba Raila kama okwe. Ayie kendo asiro weche mag Mheshimiwa Jera. Odhi mbele kocho ni ODM nyaka waman jalno ma okoma kisiasa kendo manyalo kelo johera duto mag ODM kanyakla. An kaluore gi kaka jatend piny ne ochiwo luor makende ne jatendwa Raila bera ka wasire lwedo. Alfred Osuru an Dandora Phase 2. Okelo George bende wacho ni Okelo George ka wuok Uyoma ragengni wacho ni awuoro wach mar Kahiga. Wacho ni to apuoyo gima otimo mar gwetao, but that was not enough. He should be taken to court to answer some questions. Janeno bende wacho ni kata ka baba oweyowa e broad based kamano, wan kaka jo ODM ber ka wachungo ng'atwa moro mondo lar koma mar jatend piny kata ker higa mar 2027 mano Pauline nyar Kiliti Ombei. Malaki Orando wacho ni mbaka oromo ler gem ogongo. An Malaki Orondo kagolo pacha kuom wach ODM. Awacho ni ODM oriure obed motegno mondo wariu Ruto 2027. To oket jaluo DP bang'e 2032 koro joluo obed president.
Aya to Njele obede dipi mano pache. Janino moro bende wacho ni one broad based okwa wuoge oada. Aya John Ratego bende wacho ni yaure uru joka nyanam pod wan kod kuyo mar lalo baba apoya baba no wacho maler ni 2027 ODM party will have a presidential candidate. Omiyo Sifuna speaks Baba's mind. Nyeri governor enja UDA party. Omiyo jo UDA emamor githo mar Baba. Mano pach Johnny Ratego. Aya mago mana moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Thuolo marwa bende aneno kadhika rumo. E thuolo modongo do mana matin ne Mheshimiwa Ochieng Jera nitiere wach ma ang'adi kapok ne wawinja ne gima duol mar governors ne wacho. Kata kamane wach ma ang'adi no kaachiel kod penjo machielo. Ni winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto en bende kinde manoloso liel mano mar mosenendo Raila Amolo Odinga. En bende nowacho ni duond bura mar ODM ok obi yie ne ng'ata mar mondo mi okel pogruok e ODM. Ka bende wacho kanyo ni ODM either obo bende sirikal kata obo loso sirikal mabiro e pacho kae. E pani jatend piny William Ruto nyalo timango mar tego duond bura mar ODM gisani mapod wantiere e kuyo bang' lalo gai mar ODM. Mheshimiwa. Joyce erokamano samane odhi e yueyo natemo wacho ni jothurwa ni chon kane ng'ato dochung' e piny mar got koja to nyaka ne gibuog jopiny gi wach mar Raila mi yany Raila kabisa eka ng'eni ng'ama thuon iri. Sani jakom mane gi anyacha koro onge koro gidhi giting' jopiny mondo yiergi. To owadwa Monyach owacho gimoro kae ma king'a mar rango mabor tibo nene ni higa mar 2007 kane watiyo gi jolang'o nomiyo baba kura madhi 87 to 90% mona yombogono mama kom. To kanyo watiyo gi ker manyoro wuok mogen muluor President Uhuru Kenyatta. Kura manyo miwa kaka manyadhin baba ok ne kal 20%. Koro joluo ng'e nto ere kama ber kodwa. Tadwa ng'iso jothurwa chama ni kod structures, chama ni joma riek. Akwayo ni mondo nyose mi obur teko mar chung'nwa kaka jotendwa, wamiye thuolo, wamiye lwedo ka wang'eyo ni obiro tayo maber. To itoke kanyo nitie jakom mar chama iluongo ni Gladys Wanga. Wasire uru nikech en mama maka neno to ng'eyo negotiations. Gimoro amora mabiro kaluo kodhi mesa an gi geno ni obro yudo nyaka dhoudi moko ma support chama wacha. To gima kwayo ogandana ni yie uru wariwre uru. Raila Amolo Odinga nen Raila nikech ogandwa nyoriwre toke. Momiyo dhoudi moko nyalo join wan nikech wariwore. Ka wapogore to joma ntiegi biro ringo. Omiyo teko wani kuom riwruok ka wariwre tok jatendwa ma en Oburu Ginga to ji pod biro herowa. Ka wamako mama Gladys Wanga motegno ji pod biro herowa. Nyoro Ruto wacho gimoro ka wan e liel ni kama ochung'ie ok obi yie mondo ng'ato par ni ka ODM ringo lalgo. Gima notemo timo mondo ng'iso oganda luo ni jomoko nyalo paro ni pache en maketho ODM mondo UDA mare cha moting're malo. Otemo ng'iso oganda wani abiro kae mondo ng'iso ni an kodu elite, an kodu e kuyo to mwandu be biro rito. Mwandu wa mokwongo en ODM. Nikech ji ng'eng marango ODM no. Mama na studio ami ranyisi ker mar Monyocho wuok machiegni nyen kacha ne nitie Nyayo ne nyaka bang' iko ndio osiep ne otho mano konye komoko, lakini bende en gi kwande moko mbele kae ok odwa chung president en pesa moro ngi nyithindo modwa gero dhi malo koro nyaka omedo gore matek kabisa obiro rango kucho joluo mondo sire ema Ruto wacho nabiro chung ogandani abo chungi chamauni ng'ato ke kwale ring kode. Joma paro muke mana kaka wakili ne wacho ni ndalo moko ne wan kod Ford Kenya to kodinga notho owewa e opposition ji no yake mutongi murumo koro jakom owewa sirikal to wuon sirikal wacho ni wang'e nok bi yake matongi aburo rite mondo chung motegno maka wadhi e yiero
tamor gi engineer Lazaro wuoyo mutegno ma jothuro ko winjo to winji to kabichayo wuoyo ma joni ratego ko wacho ni Sifuna wuoyo nikech en jagoro machama ni jakomno ore nyiso kama otelo ni we ng'iego jakomo wacho ng'i gima jakomo timo chama ni kotuo kode to biro dhi kaka macha nowewa omiyo nyakwa make mutegno waluru to nikech ok obigoro jowa kama chieme ni dhi moko mach kama chiero samo ko nyalo go majno kama antie serikal ni akwe joni lo wanga akwe joni lo oburo ginga mondo wariwo kando wakamro chiel chiemo mbele kucha wanong thuro ma negotiation kendo but for now one it took William Samoei Ruto kaka president to koro mumbulu mabiro cha be wachungi toke mondo ganda wa onwang dongruok make ma governor cha wacho ni ononka kamano Beno Nyacha in korka kori kaka jatend piny Kenya William Ruto no wacho ni adiera enobo bedo kochung e tok duond bura mar ODM mondo mi oneni mano eling'anya mar Raila Amolo Odinga weyo kendo tayo duond bura kupulo mar higni 20 ken gino mayot ahinya kendo otemo matek mar mondo mi oneni ODM ni ema osebedo duond bura maduong' ahinya kendo mosebedo kuom kinde pacho kae jatend piny Kenya William Ruto nyalo timango mar mondo mi ODM bedo kumora achiel to joma seche moko wacho dhok mopogore winjo bende timo ne giango erokamano Joyce yiena duoki ma kaka jalony mar nono siasa kika duoki ma kaka ja ODM koro gilony na mar nono siasa adwa nyisi ni kaka ni neno migosi William Ruto wachicha eliel kaniko jakom mano te kako dhi dong nyaka 2027 ODM nyalo mabedo gi issue bang 2027 awacho manango awacho mane mar nitiere gik mopogore ma migosi William Samoei Ruto nosechako timo gi jakom kendo wan kata kaka oganda mar ODM to kata kaka oganda ma joluo nitiere matunda ma wasechako yudo e uhusiano gino kaka ne gin kanyakla ni neno ka ker ne wacho ka ne liel kachacha ni achiel kuom giko mane gi wacho gi Raila mano gombo ni owach kapok oket Raila bur kapod Raila ni kanyo oneni sanduk kanyo en ni ne gidwaro ni gigol Kenya e level ma Kenya nitie sani miluongo ni third world country gidwa ni giter Kenya e first class country ni to ma ne miyo ni gibedo gi winjruok moro ni kata leaders mosetiyo Kenya kama sani onge office machalo migosi Uhuru Kenyatta nimbe gikel e fold mano wacho no kanyo ni bang'e no kata mana Ruto no romo gi Uhuru makata en Raila romo gi Uhuru ni to plan mane gin go mameja en ere kaka idwa gol Kenya dhier mar bedo class mar adek penje tikete class mokwongo e penje koro ma nyisi ni Ruto gi Raila already ne tiyo kanyakla mo me yigi gima jalup jakom jera wacho ni wang'e gima Raila nosetimo wawe ng'iyo gik miwacho the rhetorics ok bikonyowa adiro mokende Raila nowe koseketo oganda ODM to kende jaluo e serikal for the first time in the history of this nation nyochi neno ka parliamentary group meeting bedo ma parliamentary group meeting en gima jokanyo no mag serikal matino luongo jotelo mane bunge kacha to go mbaka to gi pass resolutions ka gidwa tero gi mbele ne waneno ka for the first time ODM iwacho ni ne opposition e Azimio obedo gi parliamentary group meeting kanyakla gi jo UDA kendo nyochi neno ka en bura manyaka Raila no dhiye nyaka migosi Ruto no dhiye koro gima ng'eni Ruto wuoyo kama chacha to nikech ong'eyo ni stability mar this country odwa no time to nyalo mana time ka ODM is one of the major political parties ok pinge koro obiro tiyo gi teko ne te anyisi ni siasa ka gima Raila timo no maber ni e chama mar ODM ka Raila no weji thuolo meiye kanyo nitie jok mawuok mathuondi mabe ok rach machalo Sifuna gini madwa mane gini giwacho par mopogore gi jomoko mano ok rach ana nyalo mana kwagi ni gibiro bedo thuondi within the system mar ODM tungege go paya within the ODM ka gibiro bedo warriors motegno to e ODM kanyo Raila we ko create no be jok masoba manyalo go mbaka gi piny matimo negotiations en mane gimo mi akelo story moro mi jo ko ni bedo jotelo tinga dik jatelo mar kingpin ma en Nyasaye mayiere to kata gi telo mar telo ne oganda machalo luo council of elders mar Odungira en be Nyasaye mayiere kore kan tima political leader koro wanyocha ne apo ber ni mar political leader e mane o double up as kingpin
nokawa thuolo mang'eny kech mana kaka goni history mar Raila kobalo mochako mare from 95 kocha kobiro 96 7 ka oduogo bedo mana kingpin almost kema 6 years later mano tuoto eka koro joluo ochalo ng'ama orewo mobedo kamoro achiel kod wach timo gik ng'isa ni wadong' gi dak ang'wen kende erokamano koro an adwa kwayo jo ODM kama especially the leadership mar ODM nyocha ne wang'iyo ni gimoro amora moyudo kaluo gimoro amora moyudo oganda mar ODM Raila manyocha kwayonwa kata riyonwa sani the leadership modong kata ka en oburu genga makoro pod omako party leadership mako jolo to kod mama Gladys Wanga momako bedo jakom mar party gine makoro wakwayogi ni gi rise to the question girire mapiyo piyo mondo gibed ni gik mocha Raila timo ne luoka gibed ka gitimo gibed ni it gini oko kamoro amora ma gichigni gi ker matiyo seche te mondo gik mana Raila timonwa ka gine makoro gibed ni gitimonwa to alamo ni Nyasaye chieng' moro biro mamiyowa kingpin machielo to gisani to jo ODM odwa to achiel kaka Raila nowacho cha to kanyakla mar oganda ema miyo oganda yudo gimoro koro ODM kanyo mobedo wabedo ng'i Ruto kanyo wach bedo kiani wambo dwar position wabiro ng'iyo after 2027 erokamano ahinya wakili Dr. Mia wa wach ni mogi kachiel kod pachi kod dore kod gima jatend piny William Ruto nyalo timo mondo med tego duond bura mar ODM ka watieko mano penjo maber ahinya mokwongo wawuoye kidieny ariyo nitie ODM ka to nitie UDA ka to giungore to gikomo sirikal koro ng'ato ka ng'ato nyaka tim mana partne wachak gi ODM nyaka bede achiel nyaka gibed kanyakla nyaka gibed gi riwruok nyaka gibed gi duol achiel kawacho ODM ok awach ODM mar jukor ka joluo kende kawacho ODM koriwore gi gwenge duto ma Kenya gi dhoudi duto ma Kenya manie ODM kendo wang'eyo gi ok anyal kwanogi ODM ni Nyanza ni Kisii ni Coast ni Masai ni Turkana ni Kakamega Busia Bungoma kila mahali seche ma wan kanyakla kod achiel manyiso ni wan gi duol motegno man gi mijing'o ma kata ka ji ombede mesa ting'eyo ni to kweth maduong' cha ang'o miyo dwa miyo gi mana bam kende ok omiye bea bam to gi bat ang'o miyo kweth cha udwa mana miyo nyimbech to ban modonga bam no dwa miyo ng'ato ji to bedo ka ng'ani gima wacho kocho dok korka ker mabe otelo ne duond bura miluongo ni UDA embe gima nyako tim manyako ng'e pache kadiponi ODM obarore mong'injore matindo tindo to kata en odhi yudo matek mbele ka koro nyako ti juu chini okinyi kod odhiambo moneno ni gimoro amora monyalo timo otim mondo ne ni ODM obedo kanyakla mana kaka Raila wecha sani nyaka 2027 eko biro yudo jogo eko biro yudo ombuch jo ODM te to kata mokalo kanyo koro gima nyako tim en ni kata kadiponi pesa onge nyako migi pesa kadiponi tulo wuok nyako luong gi moket gi kanyakla to tagi ata mus nyako wachop 2027 to kapogruok owuok kare ruok onge 2027 nyalo bedo matek ni ker William Ruto mana gima neno koro duond Raila te mabiro mana rewoji nikech ande gima pogo waonge koro embe duond Raila no oti matek omiye mijing'o gi yore duto sani nyaka wachop 2027 erokamano nyatera poka mi thuolo mar wach ni mogik mana mapiyo piyo wach mogik mara yot kabisa oganda wa uneno kaka gono Siboi etho jakom koro ng'iso ni nyaka uriwre ubed gimoro achiel warome buche wa e gwenge kamoro amora mondo ng'iso oganda wa ni tekowa ni riwruok marwa kutimo mano to jakom kama oninde cha odhi bedo mamor akoyo gi kwe kabisa ni nyaka wamakre motegno wakonyre uru joma nitelo malo kae marmo gi President Ruto konyuru nyithiwa miyo gi tije mondo gibe gikony jomoko ageno ni Nyasaye biro keto kama ber kaka oganda osenyiero moromo to sirikal kik wawuogie uto ne wathulo ber ndiko jowa tije ministers ndiko jowa PS nyaka murito bunde timono mulo en amno nagi muchung ne stima en mano nagi mano thulo nyaka ne pok no yudo kuyie kiko gur oko
omokuru kae. Erokamano ahinya Mheshimiwa Chieng Jere, erokamano ahinya Beno Nyach kachiel kodin wakili Dr. Maxwell Miyawa kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wariwre kodu e twaka. Tyson Juma bende wacho ni Joyce ng'at madwaro kawo kar Raila nyaka yie tweche odang'ech kamiti eka oduogo owachnwa gimoikonwa. Unyiso kanya ni biro ng'eyo ni wuoth bora podi sachon gigolo paro ewi chung' mar ODM. Mano ote mar Tyson Juma. Nyakora Mugejwang gi Kanye wachopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo kiny makawuono kendo ageno ni duond bura mar ODM biro bedo kariwore kanyakla mar mondo mi gimed bedo motegno kata bang' tho mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Nyakora Mugejwang ibed kod odiochieng' maber e lo jowetena mano moriwo Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao manantiere godo kawuono. Wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak gi joma moko mano jakamera marwa mar odiochieng' ma kawuono nwantiere kae kod Mdawida kachiel kod joma Kaduola director marwa mar odiochieng' ma kawuono mano Stafford ng'ama ntiere graphics Clinton kachiel kod ng'ama nitiere TX mano Liz. Wagoni erokamano ahinya. Nyakora Mugejwang ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.